tomorrow. Kwan mag jogo machulo gope ma okawe bengi otamo osemedore okang' mamalo e thuolo mar higa achiel mosekalo. Mana kaka Edwin Okoth leronwa, pek mar ngima medo dhiro oganda e gope ma ok ginyal chulo, kendo bengi bende koro winjo pek mabiro kod chulo gope madeko. Ripot mar bengi maduong' e pacho ka CBK yango ni e higa achiel mokalo bengi osebet kod pek mar choko gope maromo siling bilion 503 gi milion 200 manyo miji to gideko kod chudo kuom ndalo moingo 30. Mano en medruok kod chiegni 10% ka opim kod siling bilion 460 mane chudo yodego higa achiel mokalo. Ranyisi mar pek mangima mamedore ne oganda. Lipodno yango ni ohelni mosebet kod pek mar chulo gope mogik kaluwore kod leo kod chudo kuonde magiuse mwandu. Gavana mar CBK Kamau Thuge wacho ni luasi mar ohala ok osebet maber e pacho ka, kendo bedo ni counties kod piny owacho mamalo deko kod chudo ema osemiyo ohelni ok chul gope magikawe bengi. It's important to note part of the reason for why the NPLs have been increasing. They are broadly, I would say broadly, they're into two areas. One is a business environment, and the other is the fact that the government, the national government as well as county governments have not been paying some of their suppliers. Nyaka giko madwe mar adek higani, tend counties kende ne poko chulo gope maromo siling bilion 159 gi milion 700, ka county ma Nairobi oting'o atamalo 64 mag gopego. Leo kod chudo mag gope mokawe bengi medo gi pek mar keto moko kuom omenda thenge kaka okumba ewe gope ma chudo gi deko. Bengi bende medo chiwo hola ne piny owacho ka gineno ka oganda kod ohelni ok chul gope. Okang' mamiyo oganda ok yud thuolo mag kawo hola kendo medo thiro ohelni. Okang' mar CBK mar medo nengo ma oganda biro kawo go hola bende dhi medo pek mar chulo gope, kendo nyalo medo gope ma bengi biro bandhe ndalo mabiro. Pek mar ngima kod deko chulo gope ok nen mane hola ma bengi chiwo kende. Chulo gope ma ikawe yor ong'we yamo bende medo mana yulo. Ripod kambi mar ong'we yamo Safaricom yango ni jogo manokawo gowi mar Fuliza ne omedore kod 18 nyaka milion 8.1, ka omenda mane gikawo ne omedore kod 40 nyaka siling bilion 701 gi milion 500. Ei holago, siling bilion 29 gi milion 900 ne pok ochul, medruok mar 31%. Oganda milion 5.3 manokawo hola mar mshwari maromo siling bilion 91 gi milion 500 mano nego chul kuom thuolo mar dwe achiel ne oseduoko mana siling bilion 56 gi milion 500, ka kanyo bende gope madeko ne omedore kod 3.8. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.